Wadonje weche mag ohala. Jolupo ma dhowath Mangegwe kar chung'o bura mar Rangwe kaunti ma Homa Bay ochako menyo mar ringre mar nyawadgi manyotho e nam bang' yie lokore kode kanyo dhi nyime kod tije mar lupo. Jared Aduo ma jahigni 57 nyorado gi masirano odhiambo manyoro kama ong'ere ni Komundo manitie kind Kochia gi Karachuonyo. Yangore ni masirano ne okel gi yamo mapek manyofuto e nam. Familia mare pod ogo tach e dhowath kanyo dhowadhno Mangegu ka gigeno mar yudo ringre. To yiene kowuok koduogo to noywa tanga kobiro to ne gin ji ariyo. Koro achiel kuom gi manotelo kosebiro mogo to kong'iyo chien to yudo ka yie Jared Otieno Aduo mong'ere gi nying mar Pisi tangni e dier nam. Kae to inform jobich ni awa Pisi awa wuok go loka Karachuonyo to koro aneno mana ka yie cha tangni. Kae to jobich nokawo injin modhi e yieno moyudo koonge ma wachore ni ne chalo gima nolwar e pi. Piny oru kawuono to jobich otimo achiel ariyo adek mokawo injins modhi nam modhi odware to pok oyude nyaka sani. An gima akwayo ni sirikal okonya kaka diyud jaoda ni pi kaka notho e pino. Okonya mondo kele dala aike dhot. Mar ariyo nyithindo weyago nyithindo matindo. En gi nyithindo mathindo. Koro nyithindo mathindo gi kaka gin nyithindo madhi sikul. Yo ma ginyalo dhi godo sikul. Akwa ni sirikal mondo konya. Adwa nu konya manye mondo nuwang'e. Adwa nu konya manye. Wageno ni ringre no